Ja ODM kendo an e Linda Ground. Linda Ground mantiere motelne gi party leader Dr. Oburu to kod Adiso Nyawang'aya. To wawach ni nitiere kamoro matin percent moro achiel ewi mia mana ayie gi migosi Gachagua. Unyalo bedo gi pogruok, but nitiere kamoro ma unyalo gowe kamoro achiel. Awinjo kowacho wach muonyo ODM. Kendo ma gima asebedo kawacho kabiro ka ni wan kaka ODM nyaka watim gima iluongo ni zoning mondo parties mamoko kata mar ker no kik donj karwa ahinya mamadhwa. Wan jo ODM nyaka wadhi wayier mana jo ODM. Ok wanyal dhi kiko kok to gi ng'ang'a. ODM iyiero mana ODM eka wabedo gi teko mang'eny ma kwadhigo e national government kata kwadhigo kuonde moko to wan gi teko mwanyalo timogo negotiation mwayud gik moko mang'eny, Sharon. Koro ayie kanowacho kanyo kendo zoning no nyawinjo kata ka party chair marwa bende lose ni ODM nyaka wadhi watimne zoning kuonde moko ma mondo wabed gi teko. To wach mar 12 billion ni, ing'e ni seche moko Gachagua ni kaneno to aweye ni en ng'at moro ma wiye olokore. Nikech weche mowacho, owacho gi ich wang' to be owacho gi koko nono. Ng'ama ong'ise ni sama wago mbaka gi ker Ruto ok wawuoye e 12 billion ma ODM nigo cha monego bed ni imiyo ODM cha. Ng'ama ong'ise? An ang'e ni achiel kuom gik mawacho gi Ruto en ni 12 billion cha mondo miwa ma mano party leader to gi party chair to gi oganda mane ODM momako lemo mamalo lose kendo lose pile ma mano en gima nitiere. Ok ni idwa muonywa ni koro ok dhi chulwa pesano. Mano gima nitiere, Sharon. I want to confirm to you. Mar machielo en ni kiny, odiochieng' ma kiny, kiny wan wabed e alap kendo kiny walose e weche mag ODM kendo kiny gima watimo en ratification of the party issues ka wachako gi party leader. Idhi puodhe ma jo chama duto wach ni en e party leader marwa kaka nyocha oseng'ado to en be mwamiye mandate monyalo telonwa ka watimo negotiation gi party moro amora e Kenya ka. Adwa nang'isi, Sharon, ni ODM marwa ni wan gi constitution kendo constitution marwa wacho ni party leader is the automatic flag bearer manyalo chung' ker. Omiyo wan Oburu no e ker marwa e party mar ODM kendo en mwamiye mamlaka mang'eny mar dhi timo negotiation koriw gi jomamako. To Oburu be king'iyo to Oburu nigi wisdom. Adwa nang'isi, Sharon, ni gik mane jakom Raila Amolo Odinga ne timo nokotim ka Oburu no was not in consultation. Nitiere wabunge wa moko mar on record and gimoro kitimo kata kitimo gimoro ma secretive to ok inyal wacho ni ng'ane gi ng'ane gi ng'ane matimo. Uloso kamkunji u moro and then koro party leader wuoye ni mae e gima nwawacho. Aneno ka migosi Gachagua ni gimoro amora ma giwacho kargi manyiche giwacho gi Ruto expose outside. Sharon, kigori gi min odi kagora kata kigori kata gi wuon odi ni kata ne un gi gwandruok moro e bedroom kata nok otimo gimoro e yo makare, ok inyal dhi e public kata idhi e TV kata idhi mana e rally ni nyoro nye min oda ni nyogo limba makoni. Mano koro ichalo ka ng'at moro ma wiye olokore. Ka utimo gimoro to remain gi kumutimo. Gima is meant for public, udhi e public barasa kata udhi kamkunji tiwacho ni ma is for the public. Makoro iseyo weche ma bende nowacho ahinya ahinya moko ma bende ne giwacho e yor apanda, iwacho namna e yor pondo to koro iwache e galamoro. Ka dine obed ni en ng'at moro ma wiye bet riek, Sharon, Seche mane giwacho ni ne kine to owuok awuoka to odhi wang' jowi to wacho niya, gimoro ne wawacho ka to adwa ni mondo akete on public. Mano kaka mane kaka mar dwaro mar thiro dwaro mar dongo ODM. Eh, dino Gachagua dino ochung' achung'a to wacho niya, ni nyo wabedo gi ker. To ker nowacho ni odwa muonyo ODM kata odwa nego ODM ni. Nonego ng'iswa ka ne en ng'ama ne nyalo konyowa. To ka ne dine obed ni gino ne giwacho to ng'iso ni was also in support mar gima ne giwacho ka gin kanyo. Omiyo sani koro ng'iso ang'isa gik moko mondo ogowa goganda ma wan go in peace. Erokamano ahinya. Ng'eni kind thuolo mar dakika 5 wabiro bedo kwa kawo yueyo matin mano mar saa 2 mano mar okinyi. Kata kamano madanji seto opogore opogore. In kaka ja wananchi, Linda wananchi ne ODM ndiyo. To wacho ni ibiro bedo kichopo e romo makamano. To kweth mano mar Linda wananchi bende nowacho ni gibiro bedo ka gibago romo machielo gi jopiny kopogore gi NDC ma bende ibiro bed ka itimo. In iwuon ibiro bedo kidhi tineno yo machal nade nikech aneno ka